Yiero jo IBC ntiere karka ntiere weche gi mag chano odbura mag loso weche gi mag NGCDF kod mathoth mapon ntiere iye kae. En twak mano nego beni chako godo adieri to bende odhi kelo resruok ne oganda jo Kenya masani kadhe pek mar ngima ma oganda duto rito ni odbura bende dhi kelo negi resruok. Erokamano Cleophas. Mana adwoko Wycliffe matin ti gima Wycliffe owacho kanyo ma ok en adier. Seche ma wadhi e yiero to wadhi e yiero mondo mi ng'ama bedo president obed gi majority in the house. That is the essence momiyo ineno ka ji chung' e chama. At any point kisebedo gi majority in the house to in mi set the agenda of the house kendo in mi set the bills kaka idwaro ni otimgi. Again ineno ka those house business committees, it's important mondo ng'ato ket joge parliamentarians ge kanyo. Ki ng'iyo manifesto wa bottom up economic transformation agenda, wadwaro ni wa implemente. To mondo mi wa implemente, nyaka wa implemente kwa tiyo gi parliament. Parliament e vieko mwatiyo godo, gimiyo wa those laws gi chikego, ema watiyo godo. Gima kweth mar Azimio ningo bedni temo timo ni ningo bedni gimanyo kaka ginyalo bedo gi jo od bura mang'eny. Mondo mi ka gigi obiro to gineno ni ooyo ma ok ber kata ma dwa chandogi, to giwache od bura kanyo. Onge opposition migoyo e pap kata rally, opposition timre e parliament. Mar ariyo en wach NADCO. Cleophas ibo paro ni NADCO ni obiro bang' protests mek Azimio kane giwacho ni nitiere achiel ariyo adek mok timre makare to gidwaro notim makare. To ne gibet piny to giwacho ni let us form a committee mondo bed piny ong' gima chando jo Kenya mondo wane kaka wanyalo timo. Wan kaka jo UDA we fully agree gi report mar NADCO. Kendo recommendations go te wayie godo. Ka en reconstitution mar IEBC kendo selection panel no wayiere godo. Entrenchment mar National Government CDF no wayiere godo nikech wadono bede katiba mondo mikitime to ok ni ji chako wacho ni itime yo mok kare, itime yo mainan procedural, we jogi okete e katiba. The gender rule no wadwaro ni ong'iye. Ineno. So all the recommendations mokete NADCO committee, cost of living, wadwaro no dog piny. If it is reducing travel budget by 50%, kako bedo recommended no, we otime. Magi duto te, en gima kwa timo to dhi konyo jo Kenya. Nikech king'iyo agenda mar government, en making sure ni jo Kenya oyudo yot e gik magitimo pile, kendo jo Kenya services mabedo offered miyo gi yot. To kendo wadwaro ni Kenya obed gi kwe, nikech ing'e ni protest matimore kinde ka kinde gi, ok giber ne uchumi. Iparo ka report no wuok bang' protest timre last year ni we were losing some amount of money bang' protest ko mano ok gima ber. So if dialogue is a way manyalo miyo Kenya dhi mbele gi kwe kendo ka dialogue nyalo miyo President Wamaro William Samoei Ruto kinde mar implementing agenda gi manifesto ne to watim mano. To an gi adier ni Azimio participated fully e gini. Kodhi e parliament to okoningo bedni ati koro obedo yuarruok. En gima oningo bed implemented fully kaka nochiwe no. The appropriate legislations and laws oket in place mondo NADCO obed operational. Ka wanyalo timo mano, taparo ni mano bro miyo jo Kenya nafu kendo wach cost of living ni bro bedo largely addressed through that NADCO report. Aya. Erokamano ahinya. Mida medo bie kanyo kaka to bang'e odhi nyime. Wycliffe. Ing'en Seth